wacho ka EACC luwo buche moko mag mibadhi e counties ma Siaya, Kisumu, Migori kaachiel kod Homa Bay e hik omenda ma opogore opogore. Ripot mar EACC yango ni e hik omenda 2023-2024 buche maromo 534 ne inono e weche mag mibadhi e thurka. Kaluwore kod EACC, moko kuom buche mawachore ni mag mibadhi magiluwo oting'o omenda maromo $400 million ka geno en ni omenda ibiro duok ne jopiny. Cynthia Onyango ntiere kod ler mathoth. Kuom lipode 5,171 mane EACC oyudo, lipode maromo 2,207 ne opuodhi mondo otimnegi nonro matut mar fwenyo kaponi gin mag mibadhi kata ooyo. E lipodegi, sirikand kaunti ma Siaya inono ewi orak mar gedo mar witado mar alap ma Siaya ma iluwo e omenda maromo $400 million, chenro mane odhi nyime kind hik omenda 2018 kod 19 kaachiel kod hik omenda 2021 kod 22. EACC bende nono tend kaunti ma Homa Bay ewi omenda moheo $205 ewi jatelo moro mar kauntino mawachore ni ne ochiwo rak moko ne kambi ne owuon ma ong'ere ni Heartland Enterprise Limited e kind dwe mar 9 2014 kod dwe mar 2 2022. Kaunti ma Kisumo bende inono machiegni ewi omenda maromo $150 ka okalo e chiwo mar orak mar tayo chenro mag bomano e kind hik omenda mar 2015 kod 2016. Bende, e kaunti ma Kisumo, EACC nono director mar weche tudruok kod lony manyasani mawachore ni ne othedho tesene mag somo e yor yudo tich. Nonro ni geto moheo omenda maromo $4.6. E kaunti ma Migori, EACC nono chiwo mar orak mane ochiw ne kunyo kod gedo mag kisima mag pi e wards mag kauntino. Nonro mageto omenda maromo $140 million. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.